moro madundo mwalimu Peter Orero ene wadwa na chak kodi okinyi maka kwa dhi mbele kotwak marwa wechego mag mibadhi kachiel kod paro ma jodak masea bende ochwalo kata kamano maduonga to gin wechego ma otudore kod mibadhi sani wang'eyo mibadhi mopogore opogore mwaneno kata bede sirikal inyanya to migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano kokale okumba mar thieth mano mar SHA to wang'eyo kinde mane iloso sirikal ni mano mar manywanda gino maduong' ma bende rawere mag Gen Z ne dwaro no ked godo gin wechego mag mibadhi kachiel kod telo marach bende mano setimore higa achiel koro. Erokamano ahinya mokwongo ago erokamano kendo ing'eny sirikal mane wadonje cha ne wadonjo dwe mar 10 Oktoba to budget mane otime sirikal notime ni June makata kane wachiwo experts machalo Mbadi budget mane otiyogo cha ne ok budget mare emomiyo higa achiel ni ok wanyal pimo dongruok ma CS osekelo kata gi taxes wadwa ni wang'e Mbadi e budget motimo sani ni mane otim June ni madhi rumo June manyien gik mokete budget sani ma adhi kaluo kata gi pinje mamoko kaka Mombasa ODM en mar jo Kenya te to joluo kik par ni gik mwayudogi en nikech oket Mbadi en nikech sirikal timo gimoro ni equity gigi no winjo bedo ni wayudo chakre chon to nikech ne waonge sirikal jok mane nie sirikal kawo tero thuchegi omiyo equity masani koro kel en ni koro gik mano winjo bedo ni wayudo ka sani koro wayudo e piny luo magi gik mwade sav ok ni wimiyo wan nikech wajoluo wan kaka jok makoro wan e sirikal owinjo bedo ni kata ne waonge sirikal to wayudo gigi to gigi koro nikech wan e sirikal omiyo budget motim sani wadwaro ni Mbadi o make sure ni gimoro amora mokete budget roads mowacho go ring road mowacho maduong' to oketi wane kotimore mowacho ni dhi siago oket wane piers blue economy modwa timo cha yo ma Kachok yo ma Muoroni mochomo Mamboleo otimre mondo wane koro mibadhi gik mane wakete 10 points kane ji timo winjruok achiel kuom gi ne ni nyaka corruption watieke sirikal mondo jopiny one ni pesa gi ok kaw gi jok malwetgi boyo an adwaro ni wach mar SHA jopiny ywak ahinya nikech giwacho ni SHA pod ok dhi maber naneno ka Duale oting'o file 1,000 wiye mowacho ni jogo odwa tere doho agombo ni fainde go okoni within 1 month oseyalgi osetiekgi ma jogo moyudi kanigi corruption osedil go ok wadwa file mitero kacha ibidil go iga 2028 wadwaro ni ka Duale dwa nyiso jo Kenya ne adieri odwa loso wach mar health okaw jogo mano keto fine gi cha wane ko tere court kaka koro waneno jomoko waneno governors moko tere court sani nikech wach mibadhi mondo jo Kenya ong'e ni kare sirikal en serious ni gidwa tieko wach corruption mane achiel kuom gik mane jo ODM osain gi jo UDA ni corruption nyaka tieki mar ariyo no assign ni ok wadwar wach mar maka ji aoyaye magi moro ng'ato kotimo kato ilal kode ni to kinyi winjo ni ng'ane otho koro wadwaro ni sirikand ni life mar jo Kenya en gima duong' ahinya wach mar ni imako ji to ng'ato dhi onegi to kiano nege nang'o wadwaro ni kendo rog police kanitie mondo odilgo nikech jo Kenya life is okinyal chulo ngima ng'ato koro magi gik mane wasain kaka jo ODM corruption no kodok chien to nyaka sani wanyalo wacho no sedok chien higa achiel koro kane kodok chien ahinya taneno ka nitie steps moko masani kawo moko pone gi nyalo kawo kaka mage kaka koro dongaze kone dwa ni jok ma ne Duale okawo ka omi 1 month to onyiswa ni pesa 5 billion molalka bende wa recover gi to pesa gi kwa recover gi to ter gi kanye to bende wadwa ng'iyo ni to osiptende ma itere pesa mag SHA jomoko naneno kogolo no osiptal moro nitie ma pok otiyo titere kata $20,000,000 wadwa ng'iyo ni to ng'ama notero pesa osiptal ma ok ti
to 10 million 20 ni otime nade kar loro osiptende go nikech raia kiloro osiptende 80 tiende ni raia onge kuma nyalo dhi osiptal kar loro osiptende go to kumak jok ma kweli osiptende iloro osiptal nikech ng'ato kwelo koso winji loro osiptal nikech idwa loso osiptandno onge tiende loro osiptende mondo raia ochandre to jogo mani osiptende go to pod owedhi mbele omiyo magi gik mowacho ni koro sirkande ni owinjo deal go scathingly kosa squarely mondo jopiny one ni gidwa tieko wach corruption to weche mane wachako waketo en mar empowerment mag youth and employment mano bosebedo katimore yo makare adiera nitie integrities nitie moko ma ok timre yo makare to nitie be matimore yo makare ne mibadhi moro nodwa wuok e wach education ka mar promotion to koro kaka wan joma obedo e committee mar education nwaluongo jotiesi ma jogo mane gi promote kade pok otieko 3 years nwatamore magi duoko te mwaketo gi magi dok kendo magi promote jomo winjo gi promote sani kana aneno wach mindiko go jopuonj gimomiyo kora neno ni gini dwa dhi maber wan kaka jo education no wacho ni nitie counties machalo Kakamega ma jopuonj mapok ondiki gin malo 8,000 Homa Bay 7,000 kana aneno sani kaka county dhi ndiko ji aneno komi Kakamega ema dhi recruit jopuonj mang'eny molo kamoro tiene ni gima nyocha wanyiso gi cha gisechako timo Homa Bay be naneno ka dhi ndiko 1,700 gi wiye matiende ni kaka nyocha wan jo education nwakone tiesi ni nyaka koro gibede transparent kendo gibede accountable gi kaka gidhi ndiko ji omiyo kama nyalo timore departments moko te twaparo ni wanyalo dhi mbele kendo kata empowerment kaka jothurwa waburo donjo ibi ndikwa e sirkal chone ne ok ndikwa kata jopuonj ka dhi dala kuchi kona ni ng'ato no graduate 15 years ago nyaka